Lucy kamae to kata ka wuotho matin ka wadhi kuonde mamoko e Migori kuonde od bura ma Migori bende okane project moko madongo to kapok achopo kanyo onengo maybe ang'iya nena tij Gavana Obado against tij governors mamoko manie gwenge mamoko mano kipimo gi gwenge makaluo kipimo gi gwenge mamoko modong nikech maybe kata kipimo gi gwenge mamoko kata ka gionge ikaluo but jok manie range maintie mayudo maybe omenda marom gi moyudo from the national government ibro yudo ka nitie gwenge mamoko kata counties mamoko mayudo omenda matin moingo ma Migori yudo to nigi projects madongo en gima late nwa kaka nyithi onagi ni wa support jakom gi chunywa te kendo ne wabedo eng'e kwago ombulu mondo loch gwenge obi kata county government obi kata devolution to eseche mwawuoye ni saa ma jakom oridore mwalo kucho kaka nyoro ne jakom ni Kisii to ji machalo wan ne nigi chuny mapek kodhi Kisii to launch osiptal maduong' to kowuothe i gwenge makaluo te to onge gima jakom launch iwacho mana siasa iwacho mana wach mar wago uru 6 piece ma bende ok wadagi ndiyo but olit nwa e dho chunywa nikech saa ma wan gi jodongo gi ka gichopo mwalo Nyanza to Kisii kata gwenge mopogore gi Luoland minyalo yude gige maendeleo manyalo bedo launch ka ng'iyo tich Obado setiyo devolve government kata the functions mobedo devolved ne counties number 1 kanitie lokruok manyalo bet e county ngima e yo maber nyako chakre gi health health waonge gimora mora an kuma awendo kanyalo wacho ni nitie kata osiptal achiel ma kata level 2 moger etendo koth Obado ni ma obiro nikech devolution osiptal mantie mana referral ma Migori yes. mamoko osiptende mantie gin mane nitie kapok loch gwenge obiro gin ema pod gintie to gin bende pok improvement obedo kuom gi malich minyalo wacho ni noyude kochal kama koro ene kiwango machal kama ok aneno omiyo anyalo mana miyo Obado ariyo ewi 10 nikech nyo en kanyo nyiluongo ni wan gi Gavana at least nyok wan